Nyasi matimore e kaunti ma Nakuru kama jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyoro e nyasi mar sidho ayanga jadolo Mwaura ka magi duto bro luno kochopo saa 1 gi saa 3 mana e Ramogi TV ka wadhi nyime. Ni moko kuom jotelo mag lemo momako siasa mokadluo oseyo piny owacho kuom weyo oko e budget moko kuom chenro mag dongruok mane jatend piny owuon osidho e alwora ma Nyanza. Giyango ni golo oko giyango ni giol kod rombe madongo misiko ibago e alwora ma Nyanza nyinge kelo dongruok to onge olemo mag rombe go ma biro e gwenge ma Nyanza. Jotelo go koni gidwa ng'eyo ni momiyo piny owacho singo dongruok ni Nyanza ma ok gichopi kata mana e budget. Gikwa jotelo mawuok Nyanza mondo onywak lwedo e neno ni gikelo dongruok ne jopiny e yor loso thuolo mag tije kendo neno ni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny. Resources are distributed in cabinet of Kenya, and that's where money come from, and we as people of Nyanza, mpaka wakisi ambao wako Nyanza, we want to conference in the cabinet, give us what is due to us. And I'm saying this because recently the president has visited Nyanza severally. When he came here, my brother here, Jotend, I differed with him very strongly about mambo ya kuingia kwa serikali. But he tried and got into government, and he negotiated for a project called Kabonyo Kanyagwal. Kabonyo Kanyagwal project was a budget of 1 billion. Onge budget. Things on what the conference. Kidi korgi ochanda mo kani. Korgo chanda, president came here and promised the road from Leunda going all the way to Bondo. It was put as a promise, and budget after budget, onge budget. Kidi dala wa Migori County. Owadwanya mita owuok modhi negotiate for ndara miluongo ni Stella kochomo kamoro ni gogo moket kanyo endo kwang'iyo budget ni endi asome oonge budget. Kicha king'iyo abuor no negotiate ne ndara moro suna itko ya chande bende sani king'iyo onge budget. PSCS, Ed is saying that we must have our opportunity in government because all of us pay taxes. And I think that is the point, and he has a point there, that you represent us in government and let us have our chances in government. So that taxes or appropriation should include projects from this region.